Odhiambo tarika berio dwe mar 12 nyakorom gajwang' odhiambo ma oganda jokanyanamo chako chiew kod lit ka jofwambo yuago lal kata nindo mar jafwambo matuklu Festus Amimo ma Mayienga FM manowito ngimane okinyi ma kawuono nyakorom gajwang' wamiler kutendre kod mago kachiel kod bende masira motimore apaya maya Mombasa kadhi Nairobi kama ji 7 bende owito ngimagi. En dwe mochakore gi barach nyakorom gajwang' kata kamano waikoni wechego manyien eka bang'e ang' Cleophas Neketa Ratil twak maratil hewang' kanye lo George Bati ang' nogo mbaka gi director mar UDA Omulo Junior kachiel kod Eric Augo ma en MCA mogwele county ma Homa Bay gidhi keto siasa mar UDA kod ODM Ratil odhiambo kawuono mano biro bang' weche manyien go kod mbaka line ari 3:6 nono wantie live Facebook Ramogi TV ke imbui mar S kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thondweche. Sectors mar fwambo gi keyo yuago jalendo mar Mayienga FM Festus Amimo ma owito ngimane okinyi ma kawuono. Wakenya wenzangu, madereva wenzangu, hawa ni gari ndogo, roli, matatu, mkuwe makini kwenye barabara. Jiaberio to masira mara paya bang' matatu tuomore gi lori paya mawuok Nairobi kadhi Mombasa. Chama ini godo manikayo e season mokalo samilongo ni long rails kikwarik ni usogi kain ngi chamoro matin titem kano ningeche waneno ka samoro yuto mar season yok dibedo makare. Luoro nitie ewi nok mar kothe kindene ka jopuro jiw ni obed motang' mar kungo cham magidhikayo. Wantie gi jaloko marwa Wilson Ochuka machiegni nyakorom gajwang' nyinga Lydia Okeyo. Jabirio wito ngimagi ka moko dhi mbele gi yudo thieth kaluwore gi masira makoch mar apaya manotimore okinyi ma kawuono Miasenyi mantie apa maduong' ma Mombasa kadhi Nairobi. Masira no timore kinde mane nyamburko no mating'o jowuoth mane ya Nairobi kadhi Mombasa ne temo kadho nyamburko machielo kane orado gi lori kendo kelo masira makamano. Jogo manoyudo hinyruok dhi mbele gi yudo thieth e kar thieth ma Moi Referral Hospital mantie Voi e kaunti mar Taita Taveta. Joneno oseo jariembo mar nyamburko no ma bende nowito ngimane magiwacho ni ne ok oluwo chike mag apaya. Akoro gikwa oganda mondo bed motang' kaluwore ni thoth oganda thoro yudo masira e apaya no. Mimi ningependa kuambia madereva especially wakati msimu wa Christmas hao angalifu barabarani. Hapo hivi area yetu hapo ukiangalia kutoka pale juu mpaka pale chini. Hapo inakuanga mbaya sana hapo mahali. So, kenye ningependa kuambia madereva ni drive safe, unapeleka watu wa wenyewe. Sasa watu wanaenda sikukuu. Ni careless. Yes. Wa madereva. Dereva matatu na pia na huyu wa roli. So ile kitu mimi naweza kuomba Wakenya wenzangu, madereva wenzangu, hawa ni gari ndogo, roli, matatu, mkuwe makini kwenye barabara na muendeshe gari mkiwa. Na kama unaona overtaking haiwezekani, usijaribu ku-overtake hata kidogo. Mando mende kwa Muhammad Chwalo nyakorom gajwang' kutendreni sani en kinde ma oganda pong'o apaya kaluwore gi wechego mag sikuku en dwaro mondo mi oganda obed motang' e kinde ma jini apaya mareso ngima jowuoth kachiel kod ngima derepe. Sirikand kaunti ma Kakamega oloro kar kunyo mula mashine bang' kar kunyo no senyore kendo nego jo kuny mula dek. Jalop gavan ma Kakamega Ayub Savula mane lose kinde manolimo kar kunyo mula no. Bang' masira okoni loro kar kunyo mula no dhi konyo loso weche moko kaka rita mar jokunyo kod lwasi makare mar tich. Bende oyango ne gidhi manyo jolony mabiro yango ka bende lono ber kod kunyo.
Sababu kirudi hapa tena nyinyi wale. Hakuna mtu anarudi hapa sasa. Hata kuna so ifunge, mimi nita coordinate na experts geologists of mining ministry wakuja hapa waangalie na environmental experts. Sawa. Sababu mchanga yote kivunikia watu wengi hapa tutapoteza watu kama hivi. Tuseme yani tulie kidogo mpaka tuangalie vile watapima topography ya soil hapa. Sawa. Mchanga itakuwa. Sawa. Wale wameaga tutajaribu kuwasaidia tuone vile watazikwa. Lakini for now hapana. Na hivi tu Shanta Gold hatutaki Kolomani. Nyakoram Gajwang sekta mar fwambo gi keyo ywago jalendo marahuma mosenindo Fasta Zamimo wodawa simo itongimane okinyi makawuona miwa maen jalendo mar Mayinga FM nyochunyo chota poya iyotieno kendo mao yangi ni itongimane. Riwruok ma jofwambo Welfare Association no ywage kaka jal manose bedo jakom mar riwruogno nyaka thone kendo ipare kuom kitelo mare maber. Amiyo bende oywage gi jotelo opogore mapacho ka maduto opoyo kitije mar fwambo kod keyo mane otimo. Ringre okane kar kano ringre ma Montezuma. En mos makende Nyakoram Gajwang ahinya ne sekta no mar fwambo mabende ne en jakom nyake kinde no mano wito ngimane. Wakwayo hocho makende ne familia osiepe kod jogo mabende ne otiyo ganya to bende jowinjo mabende ne osebedo gi tudruok machiegni ahinya kode. Wakwayo Nyasaye mondo migi hocho makende. Obila mago kwach kich Embakasi timo nonro ewi nek mar nyathi moro manyako ma hike ni e kinda 10 kod 13 mane onegi kendo ringre owiti kilomita 1 ka ukete sendo bila ma Embakasi. Akaja former Cleophas Oluoch lerono ringre no oyudi kani duok kendo lepe ne okete bathe. Mae en gweng' ma KAA Embakasi. Obila mago kwach kicho duogo kae kendo. Ma en kama ne yude ringre mar nyathi moro ma hike ni e kinda 10 kod 13 chieng' ngeso saa 5 okinyi. Ringre no ne oyudi ka otwe lwetene kod ng'ute. Ne oyude bende gi hinyruok e wiye, machal ka gima ne omiyo wito remo mathoth. Obila ne oyudo ripot makamano mane otimore kilomita 1 kende kawuok e tesendgi. Ne gichopo kendo kao ringre. Nonro ma wiye yango ni nyathini ne obambi kapok okale sand mapek manokelo nek mare. E bath ringre nyakoni, obila mago kwach kich ne oyudo law machal ka gima ne orwako kane pok onege. Obila osechako timo nonro e wach ma osekelo luoro e kind jodak. Nonro no oting'o koda karango tipo mag wang' dede kata CCTV mantiere e apayano mane omako nyamburko kod udi man machiegni bende. Jonyuol bende imanyo mar chiwo ler ewi kaka nyathini ne olal. Magi timore kinde ma sirkal bende osewacho ni nek mar mine kod nyithindo manyiri kelo buok mathoth. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Kwa the county Masiani governor ma county Masia James Orengo omedo jiwo chung' mare mar kwedo paro mar ne duond bura mar ODM onge kod thoche mar golo jachung' mabiro laro kom matend piny e yiero mabiro. Orengo no jiwo jodito mag duond bura mar ODM mondo kik yie mondo UDA omwony ODM komedo ni mano yo mar thiro demokrasia ma pacho kae. Olose sanyasi mar chiwo ndigni mohewo 160 ne Nyamrerwa e county ma Siaya kaka yo mar konyogi e bero tijegi e kor gwenge. So chama mar ODM gimomiyo no tegno nen chama marango haja ma jopiny. Emomiyo ODM nen gi teko kata kidhi Western kata kidhi Mombasa kamora amora ODM nigi teko. Omiyo wadwaro ni chama mar ODM kik pogre gi jopiny, kik pogre gi jo mane momiyo party nyalo bedo party motegno. An anyisou ni party ka ok otegno, to rumo mapiyo piyo. ODM ok nyal yie nigi support ng'ato. ODM bende oromo kata keto president. Ok ODM oromo bedo president. So wawe.
Kaporwang'yo mago mag siasa duond bura mar Vibrant Democratic Party VDP okone sirikal mondo mi omany kaka nyalo kedo gi tim mar josiasa tiyo gi rawere mae kodo mar kelo koko kotulo e rombe mag siasa kaka osebed ka inene gwenge mopogore opogore mathur kae. Jatend VDP Ezra Nawiti bolo wachoni kit siasa mar tulo anyato manonene gwenge moke kinde mane timo yiero madundo dwe mokalo nyiso picha marach anyato kakoro piny kendo ochopo e yiero magana 2027. Kanolo senyasi mar iko e ward makoche kar chung'od bura mar Angwe Awiti nokone sirikal kokale bad migao mar arita mondo kaw ndamo mar kum ne josiasa masani thoro tiyo gi rawere mar kelo koko e rombe mag siasa. Experts on guns. Okay? Kobro tiyo gi experts on guns, eh? What about other parts mabro timore? Then wabro bedo ni koro kumapeyo ket ni terrorist goons and goons. Mabeyo very highly educated, very good investors. Kura na kwayo ni goons we. Kabisa. Sisi kama chama tunataka kuwaomba vijana ambao wanatumika katika siasa kama goons. Tunataka kuambia kwamba hiyo sio ndio njia ambayo mnastahili kwenda kama vijana. Kumbuka leo ukipiga mwanasiasa mwingine kwa sababu unatumika kwa shilingi 200, kesho utaenda kwa hiyo ofisi kuomba basari, kesho utaenda kwa hiyo ofisi kuomba kazi. Daka no chiko bang' sa hachila midhiambo chendo endatil hero kamano ahinya kuom kete Heramogi TV wakao yuyo mokwongo. Neno ka hote mara Mary Onditi wachoni Heramogi TV chopone he yo makara wachoni Nyasaye mondo opar jofwambe kinde ne mabende koro kuyo makamae mako sekta mar fwambo. Neno hote maro pija chuma wachoni ente Nyamasaria wacho kanyo ni en bende ogoyo mosa hinya wach mar nek mowacho no chako duogo wacho gando legi nek masaka sae pachokae mondo sirikal ne kaka timo weche machal kod magi. Brenda Koth wacho ni tho mara mimo obwoge ahinya intie game luri no bende ote mara chok mamo Mwasami wacho ni rest in peace mimo. Tony Kabelo wacho ni okoyie gi wach ma Orengo wacho ni baba no sewe oganda e sirikal wachoni hoken gima oparo no winjo bano ganda luwo kata maten. Betha Tieno ntiera wasi wachoni dawasi oyue mayom. Blacky B wacho kanyo ni ntiere ukunda en bende chiro gichopo ne eyo makare. Jared Osingo ja Migori wachoni en chief kata kamano wachoni loja juok kendo chakomayo wa memo apuya nono Ruoth Nyasaye mondo ket chunye kama okwe. Mano bende otimaro Nyakorom Gajwang' en kinde matek wakwayo hocho mar Nyasaye mondo chuny jakom oninde kama okwe. Na nyisi no osebedo jakom mar riwruok mar fwambo gi keyo mabende osebedo kotayo e yo ma owinjore. En lal maduong' ne sekta mar fwambo kachiel gi jo Kenya. Oyo matin ma enda tiro dwoko mathoth kikidhi mabor. Open this gate. Lord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu Kikwetu kila siku.
Royal Mabati Factory Limited keloni Christmas AUD. Wakeloni mabede mag corrugated kod box profile, brick tile gi roman tile nyaka AUD nono maonge chudo moramora. Gochnwa gi nono 722-23-8 kata ket order mari sani e www.royalmabati.com. Nititimna gimoro. Adani wi mondo wil koda nyaka chieng'. Pari nyathina, kata ng'o madhi timre? Kik item nyiso mama ni gimoro amora matimre kae. Gisani ngimane ok nikare. Bende ni winja maber? En ang'o ma unjere otemo wuoyo sani? En ang'o momiyo iniluongo Sanju ni Rajiv? Dong iniluonge ni Rajiv? Dawe niti. Ani Rajiv. Adwa ni nyisa. Nang'o momiyo in gi Rajiv nudhawo marach kamano? FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bundle to na grow. Airtel. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Machiegni kendo Nyakwar Mgajwang' chendo Enatil wadhi mbele gi weche manyien. Manen jakom mar komiti maloso bajet e od bura kendo jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro owuok oko kendo oseo chenro ma sirikal nitiere godo mar uso pok kata shares mage maromo 15% e kambi tudruok mar Safaricom. Okwayo mondo mi chenro no otime yo ma oyanga kendo miluor jochulo osuru mapacho ka olose kanisa ma St. James CCK Muranga kendo lero ni uso shares siling 34 share ka share en dok chien ka ipimo kod kambino kama osewuok e chenro mag ohala. How can you convince Kenyans that you can sell a plot of land for 450,000 shillings? I'm talking about it figuratively, ndio to understand. Atuwede pahali ununue ploti inauzwa for 50,000 shillings. Mwishowe after 3 years ama 4 ujenge flat ambayo inachukuliwa rent katika hiyo ploti umenunua. Ile shamba ulinunua for 50,000 na umejenga ploti na inachukuliwa rent, ati mwishowe after 4 years ukuje utuambie hiyo ploti pamoja na nyumba ati ni 340,000. I have more information than they are raising the public domain. And that is why I requested my brother Honorable John Badi. Juzi alisema angetaka tujadiliane hii mambo hata kwa runinga. Na nikasema kwa niaba ya Wakenya, mimi nimejitoa because I have evidence that the government is being shortchanged in the sale of Safaricom. And I'll fight for this matter until our country gets full value of the Safaricom shares. Jopur mag oduma kod kothe mamoko geno keyo manoke pur mar opon kalore kod chieng' morieny kendo ketho kuonde mathoth e pacho kae. Maoyangi kod director e migawo mar pur e kaunti ma Migori Peter Gutu mabende okwayo jopur mondo neni cham mane giyude keyo mokalo karachiri koro ok giuso duto. Ogutu wacho ni kaunti ma Migori dek bedo kod nok mar oduma kendo mantiere matin sane nyaka koro jopur tigode yo makare. Okwayo jogo masane uso bando manumu mondo miowe bando tuo mondo giyud chiemo maginyalo chame kinde mabiro. Jopur nigi tabu mang'eny nikech cham mane gipidho e season ma sani ni mwaluongo ni short rain season nenore ni ok dhi timo maber kaluwore gi oro mowuok matek. Koro mae watemo puonjo jopur kendo watemo jiwogi ni cham ma in godo mane ikayo e season mokalo cha miluongo ni long rains kik warikni usogi.
ka in gi cham moro matin titem kano nikech waneno ka samoro yuto mar season ok dhi bedo makare, to watemo ga mondo jopur mondo ti gi kothe manyalo jiwore kata weather rach. Mane momiyo wan ka county wachiwo ga hybrid seeds kata kothe manyasani manyalo timo maber kata ka conditions ok ber. To kendo watemo jiwo jopur kendo mondo opur gik machalo kaka marieba kata rabuon ma iyudo ka seche ma oro ng'eny kaka sani to pod ok nyal kethore e yo mayot. Club mar FC Leopards okayo Gor Mahia toka Ingwe loyo Kogalo gola achiel kuom nono tuke adhula mag lig maduong' pacho kae mar Shemeji Derby. Tugo mano bagi alap Manyayo Stadium. Golno makende no luwe dakika mar 26 kokalo kuom jatugo Julius Masaba. Kogalo nyaka sani omako thuolo mar 2 point achiel tok Kenya Police omako thuolo mokwongo. E tuke mamoko mano bagi kawuono club mar APS Bomet nolo club mar Bandari gola achiel kuom nono e kinde ma jobengi ma KCB nolo Sofapaka gola achiel kuom nono. Angalia vile timu iko nikaangalia game leo nitoka wazoefu watu wanasikia nilifiliwa kina Masaba kina Kinyash Tai wote walikuwa tu uzoefu ya game na nikasema juu niko na historia sijafungwa na Gor Mahia itabidi pia tena nitafuta wachezaji wanaweza nisaidia pia nisifungwe. Sasa unaona na nilikuwa nimwambia mimi sijafungwa nimedraw zote. Sasa sisi tunatafuta ni ushindi na Mungu amenisaidia ushindi, nashukuru sana. The opponent were aggressive than us. They won majority of the second balls. They were determined. There was, you can see, an urgency of the way they played. And this is what we told our guys. Games like that come with a lot of commitment, and we were not too committed enough, to play. We didn't fight enough to win this game. Jokenya John Korir gi Joycelyn Jepkosgei duto nondiko duoko maber e ng'we kinda ma Valencia Marathon na tok tieke thuolo mokwongo e kidieny mar yawuowi gi Wakeini kaluwore. Korir mano oloyo ng'we kinda ma Boston dwe mar 4 no ng'ado tol tok ringo kuom seche 2 dakika 2 gi nyiri 24 rekod mar 8 e ng'wegi. Amanal Petros mawuok e piny mar German gi Awet Kibrab mawuok e piny mar Norway no tieke thuolo mar 2 gi 3 kaluwore. Kidieny mar Wakeini Jakenya Jepkosgei no bedo gi ng'wech makare tok tieke thuolo mokwongo gi seche 2 dakika 14 gi nyiri 00. Jepkosgei no tieko nyim jaloch ng'we pinje mangima Paris Jepchirchir kama en loch mare mokwongo kowuok e higa 2021 mano oloyo e ng'we mag London Marathon. Kanya mwatege tiela mokwongo Maratil Evangelist Dan Wood Omuya kawuok Mombasa wacho ni ogoyo mos ahinya kuom tho mar Festus Amimo jalendo mar radio Mayienga wacho no wuoro ahinya lamo kende mwalam ne piny Kenya. Tabil Juma wacho no ogoyo mos jalendo mar Mayienga Festus Amimo familia mare wacho ni obed mana gi kwe kindegi mabende koro gi kale matek kotenre kod tho ranindo mar Festus Amimo bende no wito ngimane nyakwaro Mgajwang' okinyi makawuono en wacha bende podo mako oganda kod kuyo no bende ote mar Hajos Joseph wacho ni entie Gashie Monica Kumu ntiere kodwa chendo bende kaito Wood heroin bende nini kacha. Kevin Arucho wacho ni mos ahinya en bende. Elijah Marshall wacho ni lit sana Amimo wacho no timore nang'o jowa wacho ni tho lit ahinya wacho ni onind gi kwe Nyasaye oket chunye kama okwe. Haweyo chenro ni nyakwaro Mgajwang' ne Cleophas Oluoch ma bende dhi bedo kae e lojo bati udhiwa makawuono odhi twak gi wende 2 kama oting'o Mulo Junior en director mar UDA kachiel kod Eric Augo MCA mogwele county ma Homa Bay gidhi keto ratil
wang'e kotenre kod siasa mar UDA kod ODM madaka machuok kende koyaka omiyo kidhi mabor Nyakwarom Gajwang' en twak mabiro daka machuok kende ang'no ka gisechopo e studio ka omiyo med kete mana ka Ramogi TV orom kendo saa 3 e chenro mar Oimore wasigo jaleo ko Wilson Ochuka nyinga Lydia Hauke oriti masa. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage, pay living wage. There's a big difference. This idea of going home up country to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet, it is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure you will have more risks than you imagine. So that's the other thing. So hire someone at home or the people you need around you to build that ecosystem so that you do the signature things that only you can do. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. E piny mahera nyalo bedo gweth kata ting' mapek. Inyaparo ng'ato dak maber pichni to kare isonye lakini mos. Yiero ma ng'ato timo kelo weche mopondo manyalo ketho gik moko duto. Nawinjo marach, ni winjo marach to kata konyo kikonya. Ng'at manigi ywaruok e kind joot ariyo to nikech ang'o? Manindo oko. Kendo aduogo kinyi sani ayudo ka jikon usechiemo tiyo iyogo e un. Be hera nyalo tieko lit ma ng'ato bedo godo nikech ndhogo nyawadgi? Koso ywaruok manie kindgi biro miyo kik gilos winjruok e kindgi. Kedo mwakedoga ok en kedo maringruok, lakini wakedo gi kedo mag lang chunje. E wi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Apenyi baba duoka Raile mane dwaro koso mola iko rwenyo kuma norgie Magi kawa gombowa Apenyi wono simbo duoko wa joluo Raile mane dwaro koso mola iko rwenyo kuma norgie Mondo mi iyud thuma mar Raila Tribute kaka sikiza tube mari D *811 *343 #. Ramogi TV e od jothumbe duto. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario Nyakwarom Gajwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati adek Nyakwarom Gajwang' en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen Nyakwarom Gajwang' wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakwarom Gajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo no bende wakelo ni gimiluongo ni Be Yawa.
Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kine en machagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Alea en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakora Mogajwang oyawre kendo machiegni wantiere kar kae chenro mar Ratil chakore ayanga sani dakika osekalo 29 tok saa achiel ma midhiambo ma kawuono antiere kae lo George Bati Dadikul makelo chenro mar Ratil odhi ma kawuono kae twak mona bedo go piny kar kae ka wapenji penjo ni to en ang'o matimore mano e kit siasa moneno kaluowa odiochieng' ma kawuono kata juma ni mabede koro watieko. Wantiere kanya kora Mogajwang mano gi twak madhi bedo kachiel nyaka giko mar chenro mar mondo mibeda ne kod ng'eyo ni piny Kenya to ringo e yo machala itanya e counties wa bende makaluo. Kawuono dhiambo ni nyakora Mogajwang antiere kae kod welo ariyo mabende dakon wan Ratil dhi yengore kama chal nade bang'e ka watieko twak odhiambo ma kawuono. Antiere kae kod Omulo Junior ma director maduon bura mar UDA ka ochung' ne weche go mag loch gwenge kata mago mag devolution kachiel koda ka wendo machielo mantiego kachiel Eric Aungo mabende en MCA Mogwele County Assembly mano ma Homa Bay. Jomadongo arwako machiegni kama untiere karka umosi oganda mantiere ka Kenya kata piny luorengo nade e weche gi mag siasa. Mulo Junior mose jowa kwa chako. Erokamano Cleophas, amoso Joramogi kendo onagi ni oimore uru. Ing'ene sani kaka nochako by election piny liet nikech gini ji ochaka ng'wech. Koro tungni nitie kata mana Nyanza yero ka koro jibe pi magogi jomoko lap gi chwerne kombe mopogore opogore. Jibe yuare nanga koni gi koni. Koro mago be wang'iyo to wang'eyo ni gima duong' ni en unity mar joluo. Seche ma koro wachomo 2027 nikech ng'ene wa broad base ka wariwore. To mane gimo mane wer mower pile. Erokamano ahinya Eric Aungo oimore kini mose oganda. Oimore ahinya wadwa wario maber kendo damos nyikora Mogajwang ni misawa uru. Wadaramo sani Ratil to yengore kama chalare. Achako kodi Omulo Junior. ODM kodi UDA. Pod gitiyo kanyachiel e gwenge makalu. Wan kaka ODM gi UDA wan kaka dichuo gi dhako, yani wan kaka ot achiel. Nikech dichuo gi dhako nitie hera, dichuo gi dhako ji winjore, kata ka dhawo nitie to ji bedo piny to ji wuoye. Mane miya pime gi dhako gi dichuo. UDA gi ODM nitie dhawo? Koro dhawo mantie to ng'eni nitie ndalo man timo by election ma luo Nyanza, especially Kasipul Kabondo. To ng'eni Kasipul kae nowacho maber kaka jo UDA ni ok wabi chungo candidate Kasipul. Ne wan gi candidates mo nyalo chungo. Kech Kasipul kanyo wan go fees, UDA nigi membership, otie joma se register. Ndiye nyaka gi chairman mar UDA ma Homa Bay County miluongo ni Obuya Ken. But ng'ene kano wacho ni koro ok wachung candidate to nantie jomoko moluongo ni BC bodies mane kaka nyalo magi jomage nikech magi nyabedo to chama miluongo gin gionge structures o ng'eni ng'ama wacho duond bura ng'ama wacho weche mag chama en secretary general man Hassan Omar Hassan. To kano se wacho mo ndiko ni wan kaka UDA ok wachung candidate to wa support candidate mar ODM mane stand mar party. Koro ka ng'ato wuok modhi support ng'ato nono mano mare kaka wacho ni individual ng'ama wuok kaka chung kende moko chung e lo jo UDA. Koro ko support mano democracy yie. Magi jomage Omulo. Ano kanyalo wacho gi nikech gintiere waneno kata ka iluongo nyaka governor machon. Ana wacho kamano nikech ji temo miya no wani
ni kia Odoyo Wede, kia Governor Mamigori, Odoyo Wede ni ene branch mane mar UDA. Okay, en supporter ma UDA. Supporters oyienegi. Obado ndalo mano campaign coordinator ma UDA South Nyanza. Koro Obado kaka coordinator wan waonge gimore constitution mar UDA miluongo ni coordinator. But koro nikech is a political name, then ni en chairman to do watimo ne discipline nikech nitie kaka sheria wacho e UDA. To wanyalo timo discipline wacho ni odhi ataro mar chik kaka no wuoyo ni wadhi support candidate mar ODM. Koro de wase discipline lakini coach okwanya discipline gi mane gine na jomo ne gime giwuok uka gi nikech gin jotelo ma Nyanza gibe samoro gin gi patch gi koso winjruok mar gi governor kata gi ODM ma Kasipul Kabondo. Koro okwanya donje. Koro wan gi mong'eyo ni kaka UDA no wacho ni okwa support okwa chung candidate to wa support candidate mar broad base manen ochung gi ja ODM. Mano Boyd Were. Yes, Boyd. Ero kamanenya. Mheshimiwa Erika Ugwantiere iri karkae. UDA kod ODM bende gitiyo makare kata kanyachiel kaka gintiere winjruok mar broad based kaluo. Generally anyalo wacho ni UDA gi ODM tiyo maber. Kopogore gi gwandruok achiel ariyo adek moko manyo wuokie kaluwore gi nomination gine yiero madundo manyo timore kaluo kuonde mopogore opogore. Anyalo wacho ni broad based dhi maber kaluwore gi agenda kata 10 point gik mane waketo girimiti e kindwa gi jo UDA mano okelo wakanyakla mane gin bero ngima mar oganda, ng'iyo weche machalo kaka mag dongruok ni ochopo e gwenge te ma Kenya, ng'iyo ni jowa te jite onwang'o thuolo mag tije e sirikal gi weche mamoko machalo kamano. Anyalo wacho ni dhi maber. Kopogore gi gwandruok matin manyo eno. Ne wacho no dina machalo duong' ahinya mantiere ka ODM kopogore gi weche mag yiero manyo inwang'o ka wawinjore gi jowa wan godo sirikal mar broad based ni kama wan gi candidate to wabedo gi a joint candidate ma Kasipul ne wan gi candidate marwa Mheshimiwa Boyd Were. Mani neno ka jowa makata jo UDA ma deputy president we no biro kacha ma oketo mojiwo kabisa mondo candidate wan otimre nade oyombi. Anyalo wacho ni mana jowa moko matin ma bende nyalo bedo ni wuok kaluo kucha ma ok gin comfortable kod jowa kichingini ntiere jowa mane nie sirikal mane okedo matek ne migosi William Ruto mobedo ker kawan ne pod wachung kaka jo ODM kendwa. Koro ngini kwa dhi kucho makoro wawinjore e 10 point agenda weche moko apar mane wawinjore ka to ntiere jowa moko moyudo kucho mamoko betu wangi pong kodwa ka gineno ni koro joge yudo waka to koro achiel ariyo adek chal ka gima ok bidhine gi maber. Anyalo wacho ni mane makelo gorgo emanyalo kelo emane nyalo kelo misukusuku mane nitie. Kech kineno ka jowa machalo kaka supporters madongo kaka wadwa umulo wache. En adieri ni Odoyo Wede onge structure mar UDA kata mana governor machon ma Migori Okoth Obado to gin supporter motegno kabisa mag migosi William Ruto. Kendo gin gi yie gi William Ruto diere ma wan ne pod Odoyo Wede ne luongo wan ne pod ne wan e din migalo. No wacho ne wan e din migalo. Koro diere ma pod ne wan chal ka gima ne wan e din migalo kaluwore gi Odoyo Wede to gin diere go ne giseyie magi keto yie kuom migosi William Ruto. Koro gima na wacho mana kaka na chako wacho ni wadwa ni gima timore ni nitie feeling moro na neno kata diere moko kanyeche nyawadhi e function moro mate gi waziri migosi waziri mar pesa migosi John Mbadi Ng'ongo Migori kucha ta winjo kaka ngane Okoth Obado wuoyo ka en gi bitterness moro wacho kaka gine mane gikungo amini ni William Ruto nyalo bedo president mar ker. Koro okone ka joma koro biro sane gi makoro kaw kan mambele. Tiene ni bitterness moro nitiere ni jomo biro machien gi. Gidhi mayo wa gima wan ge dhowa. Mane gimi lar. To mano dibed ni en miriambo. Nikech moko nitiere mosa wacho ngana anga yud pachi
Omulo Junior to kan tie paro mokwongo ni jok ma oyudo jok mane okwongo ni gichopo e sirkal gidwa mondo jok manie sirkal ma oganda wa ma joluo owuog oko. Nitiere gimoro owadwa Cleophas kidhi e sirkal kendi jowa manokwongo dhi e sirkal gi ne gidhi e sirkal kendgi manok gidhi go ganda luo emomiyo ne ok wanyal yudo ministers ne gidhi gi duond bura UDA watieki mondi mano duond bura mar UDA warangana ti nikech onge ng'ama noyier kowuok mana kar kende mano gintiere gi duond bura margi mar UDA mopogore gi ODM mae kaka adwa nakele wan kaka oganda luo for a very long time wasebedo ga tuoche achiel kwawuoyo kwawacho gimoro achiel oriwa mokwongo kano oriwa gi telo mar oganda luo motelne gi Masani otelne gi odonge Randa odonge wuoda rangi mano jatelo mar luo moselewo kanyakla kaka oganda luo kisiasa wasebedo ka UDA nyopodonge chien kacha wasebedo koriwa gi party marwa ma nyoen ODM makata senior brother na Omulo be nyo wan ge ODM kacha kotelno gi migosi Raila Amolo Odinga koro seche manyo UDA obiro ma jowa mamoko manyo nigi achiel ari adek magineno ni ok dhi maber ODM magidhi gi join duond bura mar ODM cha anyalo wacho ni ne gidhi kendegi emomiyo ka ne gidhi kuchuro ne gionge gi bargaining power maduong' mane nyalo miyo wayudo lemo moko madongo kata mag dongruok mane biro kaluo koro ka ne gidhi kendgi kamacha emomiyo inyalo nwang'o ni ne gionge gi bargaining power maduong' ahinya wan ka koro ne wadhi mane wa join mane wabedo gi jo UDA piny as a political party now makoro oganda luo ya Migori michop Siaya koro ni iye mane momiyo ne wabedo gi mbi kata bargaining power momiyo ne wayudo the CSS mane wayudo mane momiyo ne wayudo John Mbadi Ng'ongo kaka waziri mar pesa to mane omiyo wayudo Oparanya to wayudo Opiyo Wandayi kaka waziri mar stima tiende ni ka wadhi e winjruok gi joka kaka oganda kaka party to wabedo gi bargaining power man malo moingo ka ng'ato dhi kende kaka koro Obado ne ni kende Omera ma Omulo bende nitiere kanyo nen kende king'iyo jowa gite ne onge minister moro amora mane ginyalo kelo to the moment ma wadhi as a political party now kotelnwa gi duond bura mar ODM kotelnwa gi migosi Raila Amolo Odinga we were able now to get positions mane wayudo ka we are able now to see serious developments kakoro timore e gwengewa mag ang'o wijane kae ka siasa mag duond buche ariyo gi bende osekelo lokruok moro amora mantiere kar kae dongruok ni ripodo biro mana tok jo ODM donjo nukwongo ne gichopo e sirkal Omulo koso gi gima notimo oganda luo ne ninda onge dongruok mane chopo ing'ede sirkal en majite en mani koro nitie jomo ka chiemo to kia tebo manas gin gi chiemo to gikiro law koro gichako yenyo ing'eni owacho ni dhiang' ni duong' nitie jomo yudo wich nitie jomo yudo tielo nitie jomo yudo mbich dhiang' ni oduong' ok en ni ati ni koro kadonjo an e sirkal tatamo jomoko nok nyalo donjo e sirkal but ywaruok mantie ok en ni mar nitie ji odonjo late jomo donjo kaka Mheshimiwa wacho ni jakom ema ne riwo ji kendo joluo ne ni e ODM an kaka wacho ni an ok adonjo kendo an ANC an gi Musalia Mudavadi koro wambe wan mwaloso government to wambe an mane space na mar ANC no makoro sani en UDA makoro watimo majan joma be no biro gi president machalo Walo ngane Obado gi jomo pogoro gimbe gin mane kona gi gimbe giyudo dalemo magiyudo ka moko ni e board moko itimo gik moko timo biashara but dhiang' ni duong' nitie pod oduong' kabisa mino kano mi ministers Mbadi Opiyo Wandayi gi moko gi mano ne iluongo ni temporary measures nikech mano agreement mane giketo between president gi jakom mane osenindo lakini kwa dhi mbele ka koro kwadwa ni ji ariyo ni matin nikech koro wuok e broad base ni emino ka jatend ODM wacho ni en nyaka 2027 mano nyiso ni jogi pod watin koro ODM onego bed ni negotiate nikech sani koro waloso framework gimo koro kaka wada timo gini to gimbo wacho ni hapana koro mondo mi wa support William Ruto wadwaro ministers abich kata ministers aboro wadwaro PSS maromo nade wadwaro boards maromo nade wadwaro gik machalo kama mano koro negotiation but koro gima timore sani en fuwo
to gi lack of table manners to gi njore moni ng'ato ji wuok ko ni tie joma dwaro kingpin tie joma dwaro bed powerful moloyo moko nikech ing'eyo gima timore ineno mana area mar Homa Bay to Siaya be nitie governor moro be wuoyo ga seche moko akene wiye rach seche moko wacho gigege jomoko be gola statement moko ma kiko it but mano is not the mano ke kaka yo ma ji negotiate go ke sami ikiko it ji to ji osechomo mbele ingene gima neno ka okwa tim kaka joluo okwa bed kaka iwacho ni ibedo mamuol ka nyathi akuru lakini ibedo ng'ama mjanja ka nyathi thuol yani di kaka riek ka nyathi mane igimo akia wan go koko ni wan mara jomoko wacho ni wan Kalonzo ni mwana ni tika kaka ni giunjo Kalonzo kenda mano se uso ji 207 mano ji wiguse wilgo ni wan wana ni 2027 okoda tiyo gi William Ruto koro gin kipenjo gi ni solution margi yanango gi kia koro mano yo ma ji timo go negotiation ji timo negotiation nikech kaka osemi Oburu Dr. Buro Odinga kom kaka jatend ODM en makoro biro kelo jogi together to wacho ni mai kaka onego benua dhi negotiate nikech wase chako mandara mose payo mwadhi go mbele lakini kwa wite ato magi mamiyo ji onyo manto kawuono nikech ane system ang'e kaka gik moko ringo wan wago kwand ka oko gimedo koro sama ng'ato dwa tugo kata nyako kisero to nyako dwa sungore ni koni gi koni to chieng' moro oyudo kise kendo to nyako ni dipo kodhi omulo kama entiere kar kae mowei kanyo kidong' mana king'icho king'eng achiel kachiel kalure kod gik mabiro mamienjo diere kae ageno onge lemo bende duon bura mano mar UDA mano jagoro mungirore mano PS Raymond Omolo kachiel koda ka Gladys Wanga ma ja ODM juma motieko nitie jok modhi ndara ka wacho kacha niero ng'at machielo geto ng'ama chielo kama gintiere kar kae mano bende achiel mar oganda kama gintiere kar kae kirango duon bucha ariyo joluo gin achiel to nitie seche moko wacho ni sayo gwang' tisayo gweno gima seneno bende ni as much as ni ji timo by election nitie joma nowuok ma through democracy margi nikech democracy en mar ng'ato kata nanyalo amua tawacho ni ane chama ni a support ng'ane achung gima wiye omiya kata kaka pacha omiya nanyalo support ng'ama chielo but aneno ka gima seyo kacha ni governor ma Homa Bay Gladys Wanga embo wuok otimo revenge ko chako gi revenge gi deputy ne to dwa gore gi jogi te ok onego beni gore gi jogi kane gi support ubado gino support candidate machielo no yiero no serumo ma Boyd Were oseyier kaka MP mano was the only goal modongi kori weri go tie jomido mi discipline kaka party ma to mia discipline kaluwore gi chike mag chama lakini koro kichako gori nikech nitie statement mano wuok ni Raymond Omolo mondo koro ogol tich kaka PS nikech nenore ni nitie kaka no ochoro o support jomoko to mana mancho kelo koko nikech statement no wuok edo jo Homa Bay especially kaluwore gi governor ma Homa Bay to gine modhi okelo koko koro jo hera mag Raymond Omolo nikech Raymond Omolo king'iyo en ng'ama cool en ng'ama onge weche mang'eny okoja siasa onge kuma osewacho ni odwa chung governor onge kuma owacho ni odwa chung senator onge kuma owacho ni en kingpin Raymond Omolo en omakore gi ker ka mondo oriwre nitie gik ma government national government timo di gik ma county government timo koro development mokelo Homa Bay nitie jomoko mo oyudo that development directly nitie joma oyudo kony kaluwore gi gik ma Raymond otimo Homa Bay koro kimule matin to neno nitie jomoko be ma support ma be no wuok oko ma gimbe gi support ni wach muwacho ni mondo gol Raymond no ok ber koro an gima kwayo ni governor ma Homa Bay owere gi siasa mang'eny gigore gi ji te nikech kiyawo dhaw gi ji te to dhaw ni ok bibedo maber biro miyo koro development mar Homa Bay ok dhi maber Erokamano Mheshimiwa Eric antiere iri kar kae wacho ni governor owere gi siasa oja siasa kendo kama entiere kar kae duon buche gin ariyo jog matie gi sirkal gi jog ma bende oyuoro mano mar konyo bugo tie sirkal e bwo riwruok mano mar broad based kendo gi kama chalade ka jotelo ariyo gi chal ka gima gwandore kalore kod mago ma bende osebedo kae kago ute fwambo juma mantiere Erokamano biena mondo awachi ni gwandruok modwa chalo ka gima nitiere ok en healthy ne jowa especially seche makoro ineno ka yore mag dongruok jothurwa na chako nwango dongruok ma ka kod kacha
To ewi wachno yiena mondo mi awach wach moro bende kuma gima owadwa omulo owacho. En adieri ni nitiere dongruoge mang'eny ma ochwal gi PS marwa Dr. Raymond Omolo. To dongruoge gi te owadwa High Excellency Governor Mama Bay Gladys Atieno Nyasuna Wanga, she also contributed towards dongruok gi. Nekech mondo dongruok obi e area moro kopogore gi jotich sirikal matiyo sirikal manyalo jiwo ma en koro wan gi waziri marwa John Mbadi to wan kendo gi Raymond Omolo. Kiweyo jotich sirikal manyalo jiwo mondo dongruok obi kata mose jiwo mondo dongruok obi gweng'o ma Homa Bay. To nitiere political part ma bende bedo played gi governor ma en lobbying. Nekech jogi ok gin jo siasa, ng'ama nyalo dhi mang'is jopiny e lo sirikal ni gini okele ka walobi kama kata ng'ama nyalo sundo sirikal mondo dongruogi gi obi en High Excellency Governor mar Homa Bay Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Koro aduna wachi mokwongo ni dongruoge mosebiro Homa Bay kata mwaseyudo kaka oganda ma Homa Bay en joint effort mosenywakne kod governor mar Homa Bay Gladys Atieno Nyasuna Wanga through lobbying, through rapo mare maber manie kinde gi sirikal kata gi jatend sirikal Migosi William Ruto kojiw gi jowa ma jotich sirikal ma en waziri John Mbadi Ng'ongo to kod PS Raymond Omolo. Omiyo an gima nyalo wacho wachna en ni kwayo jotelo ni mondo wasebedo chien kuom muda mabor ahinya kech ni ng'eyo ni nyaka chakre chien kacha wan oganda Luo osebedo oko mar sirikal. Mae okang' kata tieng' mokwongo mobede sirikal. Koro da kwaya kwe makende to kod paro kanyakla kuom jotendwa. Ni mondo wapar kanyakla mondo gino mwanyalo kelo no oganda Luo kaka jotelo. Wakel no oganda Luo sama wane gi thuolo. Tie wach moro mane mama Kanon Migosi Aida Odinga nowacho kane ni Migori kano jiwo oganda Luo ni koth nyidho manyidho ni wakome uru. Okinyal weyo mokikome nyidho ni wacho ni kiny koth ni chwe mang'eny kabisa. Koro maduong' en ni mondo wakome nyidho ni en ni mondo oganda Luo jotendwa ma kisiasa to kod jowa bende matiye sirikal kata matiye piny owacho masani giriwre gibed dhok achiel nikech ywaruok manie kindgi okony jopiny. Ywaruok manie kindgi ok ger ndara ok miwa ndara. Ywaruok manie kindgi ok nyal kunyowa pigi, ok nyal miwa stima. To ka giriwore ma gibedo gi dhok achiel to wan kaka oganda wanyalo kome nyidho ni mwabua ke mwakwan no yudo gimoro kaka oganda. Erokamano ahinya. Omulo Junior e kodhni ma ji bende nyidho ni ma oganda medo kome. Yiero biro mambele ka 2027 bende paro ni nitie makare kind duond buche ariyogi mag keto ng'ato jachung' ka jachung'. Be ODM oyie mar rwako UDA kindgi koso pod neno UDA ka threat e kind ma ODM osebiro komako gwenge mopogore opogore? Okay, okanya wacho ni one threat be anyalo wacho ni one threat nikech onyalo bedo either way nikech king'iyo Homa Bay kendo kama kero ero mogik e Nyanza kendo kero sikelo development kabisa. Kaka mheshimiwa wacho ni nitie lobbying mar governor matimo but Raymond Omolo bosichungi Homa Bay kech without him kata mana stadium mondo los stadium kan the team that function nitie magi budget mawuok e Ministry of Interior embo setemo monyalo mar kelo development ma Homa Bay but gima ng'eyo ni Homa Bay kanyo kaka UDA wan go offices ariyo madongo. Nitie office ma Homa Bay, nitie office moro Kabondo Kaspol kae office maduong' mar UDA. To Homa Bay kanya emosetime party primaries mwayiero wan gi chairman secretary kadhi nyaka polling station. Koro wan gi teko Homa Bay kanyo mabe kwa temo matin to wanyalo tugo dhaw matin kanyo nikech kisiasa ok dhaw mar gorruok dhaw kisiasa. But gima ng'eyo ni mano democracy nikech democracy wacho ni ng'ato yiene donje chama, oyiene participate chama, oyiene timo gima nyalo timo. Mane gima democracy wacho. But mbele kucho wadhi bedo piny. To gima wadwaro ni wadhi wacho ni to democracy, nitie democracy ma koro imiyo jo piny power, to nitie gima iluongo ni negotiated democracy. To ang'o mane madhi mbele? Bro ru ka ji bro negotiate. Nikech jomoro bro biro kanyo gima nano ga ka ji ohero timo, especially Nyanza. Ka ji timo ga election ODM.
jiero ni tigi miluongo ni zoning dong mane gima itimo ga to zoning ni ikelaga gi jodonga ich nikech gin ok gidwa weyo kom gidwa ni kom no en umigi ticket ODM giendelea lakini chama moko gibede i oganda nikech idwa no mi jomoko be power joma tindo kata joma be nigi wigi ler madwa kelo dongruok ne joluo gimbe gichung nikech ODM no kog yudo ticket gidhi kanye ke chung independent ni bok konyo gindi kichung independent ichandori kabisa nikech in ma igolo pesa ionge party ichandori e ground koro parties mang'eny gi ma kelo democracy but kochopo ni mbele kucho ma ok anyalo wacho nikech anyisi ni waloso framework wabro ng'iyo to democracy ODM bro mano bro logo ODM nyalo biro to wacho ni mondo wan wa support president wan watim ni wen wa area wani watim ni zoning to zoning no mondo kik keth party gi mano koro bro ketho democracy bro ketho kata UDA South Nyanza koro gima temo wacho ni democracy nyaka beda but kaburo luore kaka jibro negotiate democracy mobro wene jo pinya ma decide kama no biro to gimanya lo nyisi ni wan kaka UDA e position mo wan go sani wabro chungo jite wabro chungo governor Homa Bay gi UDA wabro chungo senator wabro chungo women rep wabro chungo wajumbe gi MCS kaka chik dwaro nikech kawan gi ji mabe ji dwaro chamani wabro tiyo go kaka dwaro mane democracy koro ngamo luor owe luor owawa ji temo yier kaka borote apane mane tungni mantie kech kada joma go koko nego be ni gi decide sane ni gidwa chung kod ok gidwa chung eroko bare Mheshimiwa Eric inene yo machalnade broadbase dicho 2027 to kochopo yiero chalnade mokwongo yiena mondo awachi ni ang'o manomiyo wabedo e position ma migosi kata wetewa ma jo UDA noneno ni mondo wabed piny mondo walosi wan kaka jo ODM focus marwa aparo ni kata kaka ineno kaka jotendwa wuoyo yani mondo mi wateg duond bura maro mar ODM mokwongo mondo wan bende wabed gi kombe mwanyalo yudo e yiero mabiro ni ma 2027 ni mokwongo ni wabed gi yige ni to bende wanyalo mobilize jowa make sure ni wanwango the number of MCS mowinjore wayudi kaka jo ODM wayudo the maximum number of wajumbe mowinjore wayudi wayudo the maximum number of governors and senators kombe gote nikech mano ema biro miyo wabedo gi teko makata kako wabedo gi jo UDA to wanyalo wacho ni wadwaro ministers maromo kama machalo kama tiene ni nyaka wakel numbers moromo manyalo miyo wabed piny e mesa kwa weyo wach mora mora ni kata mana zoning ma omera senior omulo no en part of onyalo bedo part of political arrangement ka ji owinjore ni mana kaka ineno yiero madundo manotim kuonde od bura mopogore nitie kuonde mane ODM ne nyalo chungo candidate gi to kata UDA be ne nyalo chungo candidates magi to nikech wawinjore wabede winjruok ni mondo mi wabed gi joint candidate kata mane dendo gi dho ngere ni broad based candidates ne neno ka gino timore mano pod nyalo timore ka jotelo mag chama mar ODM oneno ni pod wanyalo dhi mbele gi tiyo gi jo UDA beyond 2027 to ka moko kuom jo UDA mantie kanyo wacho gin supporters mag jo UDA mantie kanyo korwako paro machalo kamae gin gi thuolo machalnade yiero mabiro aparo ni kaluwore gi kaka siasa dhi kaka gik moko gin mokwongo en ni wan kaka jo ODM nyaka wateg odo obed motegno namba 1 focus marwa kwa weyo UDA nikech wawuondre ni UDA oko kata DCP for kumranyisi ni party moro machiele mano bedo gi thuolo mar loso serikal mar barwabar kata gi party moro no God forbid gima nyalo miyo wabed gi mbi kaka jo ODM en ni ka wabedo organized e odwa ka wariwore kanyakle odwa ka to nongo the maximum number of seats ema dhi miyo wabedo gi bargaining power maduong' kwa bete mesa koro kapok wang'iyo gima jo UDA timo kapok wang'iyo arrangement mar jo UDA kapok wang'iyo kata kombe mag degedwar ni mondo mi gidong godo wan kaka jo ODM nyaka wariwre wa mobilize ourselves wa ensure ni wanwango the maximum number of political seats kech mago ema dhi miyo ka giluongowa kwa bedo kod gi mesa to one opponents ma wan gi bargaining power wanya wacho ni wadwaro jalop mar kom mar jalop ma ker wanyalo wacho ni wadwaro ministers aboro wanya wacho ni wadwaro PSS maromo kama to ka waonge numbers ka wadwa yie ni UDA
ka wadwa yie ne UDA ma UDA onywandowa ma ka otieki yiero 2027 kutieki yiero tiyudo ka ODM nigi wajumbe moko 12 kende gi MCS moko matin gi governors moko manok koro waonge maana kendo kaka jo ODM omiyo kwa dhi winjruok e mesa to gimiyowa gima gidwaro gimiyowa machoke moko modong' ma gisenyodho momulo senyodho mogolo piny ememiyowa koro we are very keen on that mondo wanwang' ring'o monego wanwang' a negotiation whatever arrangement mwanyalo bede gi jo UDA winjruok moro amora mwanyalo bede gi jo UDA namba 1 sana kaka oganda luo kaka jo ODM nyaka wa mobilize waket odwa in order weche manyalo bet ni nie iwa walosi to wadhi mbele kanyakla kaka oganda mondo wateg chama mar ODM so that ka wadhi e negotiation table gi jo UDA to gineno kaka jogo mabendo kelo numbers makwa wacho ni wadwaro wadwaro bam wadwaro nyak meru to gimiyo mamiya nikech wan gi numbers both Senate, Parliament and the County Assembly. Ero ka wana enya omulo inene yo machal nade nikech ka UDA kod ODM giduto gin wacho ni demokrasia ikine ma magi timre waseneno ka jogo machung' kod duond buche mamoko mopogore kod ODM e gwenge makaluo ithoro migi ga gicha ka iwacho ni magi andhoke magi jok machal nade mowuok e kindwa kendo riwre kod duond bura machielo paroni owuok katigole nade Uganda enya samocho moyiero ingene demokrasi en demokrasi be pogore nikech gino kaka mheshimiwa wacho ni okonyal ng'e gima timore od ng'ato gera ode koro iwacho ni sembe ipimo gi nyamin ka gibo gitegno to onge kaka unyalo bede mesa ni ka iluongo ni equal but gima wang'eyo ni gima timore e UDA nikech abiro wuoyo kaka UDA ni wan demokrasi wa mare en piwa wan wanyimiyo ji thuolo ji gore ji manyo kombe madwarore kata kobedo mana mar party leadership jo chairman secretary gin jomo yier kendo wan gi computer iPad moketo kanyo ma ji keto lwetgi ji go kura lakini ngene moko miwacho ni jomoko andhoga makoto gik manitiyo go ma iketo go luor kuom ji mondo kik ng'ato gone kura ng'en jo siasa joma riek kabisa koro ng'en ginyiso jopiny ni jogi maga andhoga to samoso wach na andhoga no koro bimi kura tiyudo ni ng'ani ng'ama ber kabisa lakini jomoko mosebedo ni ogidwar ogidwa wuok e kombe gi gimbe koro gitiyo gi tactic no mondo gimie ni gichuodho marach mondo jopiny neni kaka ng'ama jachien kabisa lakini gima ber ni demokrasi ji onego bed ni ng'iyo ni ok en wach mar ni en leadership kech ng'eni gin wang'iyo to jopiny to dwaro dongruok machalo nade lakini ng'eni ok inyal ng'iyo party mok ing'iyo jopiny lakini jopati be kohero party to nego bed ni party ni bedo gi demokrasi mamiyo jopiny teko magiyiero ji gore iye ka iluongo ni internal democracy ji gore iye ka ma ng'amo oloyo to aloya maber moko nokwalo kata ne ji odhi ogo kura e bungu kucho kata ji odhi ogo wenjo ni polling station mogikete e rabolo rabolo kucho ikwane e rabolo ing'eni mano koro ok demokrasi nego kede godiochieng' ji go kura to ng'ama locho no imiyo ticket ka en ticket mar ODM timiye ka en mar UDA timiye mano e demokrasi koro jopiny nyaka ng'e pogruok ni demokrasi gi propaganda koro jopiny koneno ni ka onge demokrasi ma ODM ng'ano mi ticket to bo en jaduong' osebede kom ni higni 30 onge gimo konyo go jopiny to en ticket ni en okwanye to moko go e tiende jopiny biro wuok to yiero candidate mar party machielo nikech koro gineno ni ka onge demokrasi koro ging'iyo kuma demokrasi nitie mano ema miyo koro seche moko parties dok chien nikech koro onge demokrasi kanyo lakini kimiyo jopiny power imiyo gi teko mar yiero ng'atgi ma gidwaro e party no e odno ji ogora odno ma sende luar kucho to ji gore odno lakini ging'e ni ng'ama oyiero en ng'ama oyier gi ratiro ji biro ero party no kendo ji biro wuok lakini ka onge mano to mane minyo ko nitie alternative UDA ni kanyo jo piny ka sani wan e broad base anyisi ni koro wan dako gi dichuo kata mana Nyanza kacha ji biro wacho ni ka onge demokrasi ka mabe otachiel lakini gima koro ok wadwar ahinya ne jomoko man gi ukabila jo chiende moko matindo wuok mabe gimbe gikedegeda ni giwuothe piny gi dhog gi wer kabisa maga jomoko nyaketo machiegni kendo mano jomoko nyayie nikech odwa ni wada geng'e mondo wawere gi jomoko mawuoyo marach jo shares moko manjo tamo wa donje government manjo keto no mtego ngocho ni giketo no mtego state house ka gi ka to kaka nono sedonje state house gimbe gi wuok koro mano jomoko dwa kabisa mako jo DCP kama gintie ka ano kaluongo ni ng'ato chiende moko kama gintie ka kanyo omulo kapok abiro ka nikech
wachako di ne UDA kendi range yo machiegni ahinya dipo ni UDA tiyo kod state resources kata mwandu go mag piny owacho mano mokwongo ywayo jokanyo ma dibedi mag ODM motegno kaluo koso ni mondo mi gitiyo kod kumoro achiel. UDA is the ruling party. Gima wacho ni the ruling party en party matiyo. Party matiyo nyiso ni wan wayudo pesa kata mano ODM yudo pesa iluongo ni exchequer, yani pesa mowuok e register political party to luwore gi MPs moyudo. Koro iyudo ka wan wayudo gimoro 500 million to ODM be koro gin number 2 gimbe giluwo konyo. Koro pesa mar party mano mimiyo gi government, jo ODM be miyo gi government. Kasto jopiny jomoyier ka MPs, MCAs, governors ma wan go to gi women rep jogo be gimbe gikelo gimiluongo ni subscription, gimbe gichudo, gigolo tithe ni igolo ga dwe ka dwe, ing'ado gi kacha tiwacho ni party nyaka loyalty nyaka chul. Koro party kiyudo pesa mwan go total dhi run to billions. Koro mane miyo nano wan gi teko, onge state resources motiyogo, kata sani no walando party primary matimore tarik 10 January, yani dwe mar achiel Kenya te counties 20. Teno ka wapange ma election idhi tim madhi cost odhi kawa gimoro over 50 million. To mano inyiso ni democracy. Koro onge gimoro ni ntiwa tiyo gi state resources. Gimoro tiyo ni pesa mar UDA michulo wa kaka every financial year michulo wano emotiyo kaka dwarore to obedo audited. Jo ODM bedo audited, Auditor General bedhi kacha ng'iyo buge gi, wambe ka gibiro gi ng'iyo buge wa ntango motimo to ma utimo marach, ma utimo maber to gigolo report. Koro gima nyalo wacho ni onge state resources motiyo. To kopo ni nitie monyalo tiyo go labda nitie donors kata mana jomoko mowuok mago be jo ODM be nigo. Tie ng'at manya wuok to golo gimo matin iluongo ni donation momboko kete koke wacho ni amiu amba konyo. Nitie ji mang'eny mowuok to golo kamano kata ker en party leader onyalo bukore kaka en as a person wacho ni amba golo gimo matin okonyo go jo party. Erokamano Nyameshima Eric, beni woni ODM idhi nyiewo gi UDA. Mokwongo yiena mondo awachi ni ODM ok nyal ng'iewo gi UDA. ODM osebet in existence for the past 20 years. E Kenya kae king'iyo history mar political parties ene chama mosebetie kuom muda maborie miwuoro. Gima timore en ni kaluwore gi the last press statement mane Secretary General mar chama mar ODM nowuoye kaka ne giloso bang' bedo gi bura mar NEC en ni wan kaka jo ODM, wan kaka joluo ok waikore mar dok e ndara kendo. And mano wach ma should come out very clear. King'iyo gik moko mane migosi Raila Amolo Odinga kalie owadwa, Jakom nodhi exile, Jakom obet e detention higni 9, obet adek nyadidek, mano higni 9. Jakom obage bunde ma so many times ka bunde kolengo ngimane kaka lisasi manyo ngimane. Gigi teno kadhe mondo mekik wan kaka oganda luo, wan kaka jo ODM wachak wadog wakadhe. Ma kwadwa ni wachak wadog wakadhe gigi chal ka gima chandruok te kata tich te mane Jakom otiyo cha chalo kanono. Wan kaka oganda luo en ni kama Jakom owewani emo ang'iyo ni to yo mane mwadhi godo mbele. Gimora mora ni ginengo ne mheshimiwa. Gimora mora ni ginengo mare wano kata wakeni jo ANC to nonyiew koso ne gibano piende gi yo machal nade maja makamano omulang kunwa ngata ni ginengo mare in ginengo mari omulo ni ginengo mare kadipo nengo no chopo kamikete etem kara kitemo range ODM nyalo chung kalure kod sir moyudo sani koso mbi ma osewach ka ni state resources oktigo. ODM nyalo chung kaka na wacho ni ODM ok nyalo ng'iewo. Adwa atemo keli mondo ng'isi achop kodi kama adwa nodhiye. Nengo mar ODM as a political, ODM has been a pro people party. Osebedo chama mang'iyo ni to yo mane ma sirikal matiyo nyalo bero kod ngima japiny e yore mopogore opogore mono yo bene sirikal bere ngima japiny. To na nyisi ni gima timore kata mantiere en ni jowa matiyo e sirikal kata jowa ma iluongo ni state officers
nyaka giyie bende gwenge magi aye ne wantiere gi political leaders machalo governors kaka koro case mara ma Homa Bay en ni jowa matiyo sirikal nyaka recognize mondo giyie ni as much as ne wan sirikal kaka state officers wan gi also political leaders ma bende gimbe gin jotelo motelo ne jopiny in their own capacity mane winjruok ma wuoyecha ni mondo mi gi rise above yuarruok moro matin manyalo geng'o dongruok ma biro kaluo kaka oganda. Momiyo nakoni ni wan kaka oganda luo kama wantiere as at now ok waikore mar dok e ndara kendo kech ODM nokolosi ni mondo wan wabedo opposition to gima duong' seche ma ok waikore dok e ndara ni en tego chama marwa kaka ODM mondo wabed gi mbi mondo eka koro wanyalo bedo gi ndhadhu mondo wasir migosi William Ruto mondo doge tam ne mar ariyo nikech ka wang' ok wabedo kaka jo ODM ka wang' ok wabedo gi numbers mowinjore ka wang' ok wabedo gi teko kaka jo ODM koro waonge maana ne migosi William Ruto waonge gima wakelo ne mesa nyiso ni koro ok wadhi bedo gi ndhadhu nyiso ni koro ok wadhi bedo gi bargaining power koro mokwongo en ni walos odwa kaka jo ODM weche matindo makelo koso winjruok kaka jo ODM watieki e odwa in-house mondo wategi chama marwa mondo mi koro wabed equal partners makwa dhi wuoyo gi migosi William Ruto gi duond bura mare mar UDA to nenowa kaka equal partners onenowa kaka jogo monyalo dhi godo wuoth mo odhi molol lweny kech ing'eyo maber ni owadwa machielo ma ja shares cha bende ineno kaka otimore kaka ogine wacho weche moko manono mok donji ineno kaka owuoyo kacha bula wach koni kod kocha koro maduong' en ni migosi William Ruto dwaro jalno monyadhi godo wuoth to jalno monyadhi wuoth en ng'ama chalo nade nyaka bed ng'ama is organized nyaka bed ng'ama otegno mane ODM nyaka bed ng'ama nigi mbi mane ODM nyaka bed ng'ama nigi ground nyaka bed ng'ama nigi structure mamano e duond bura mar ODM to mane ma nyaka watim erokamano ang'eni wadhi ng'wech ka watieko ka ANC bende nobedo kata mongirore bang'e to erobano piende kendo riwore kar ka ODM osemang'o kuomu kwa jo ANC manoriwore kod sani en UDA emaja machalo kamae maloso sirkal watieko gi kanyo ing'e Cleos nyaka ing'e ni gimiluongo ni Political Parties Act oyie ni party nyalo bedo registered party nyalo bedo gi party ni unyalo riworu mulos coalition of parties kata coalition party to riwruok ka nitie gimiluongo ni ideology sami igero chama nitie gimiluongo ni ideology kaka ODM margi en social democracy wan kaka ne wan ANC ne wan support gimiluongo ni social liberalism ama social liberal party UDA and social transformation party or social democracy and transformation economic transformation koro ineno gigi te king'iyo social democracy gi social economic transformation gin gik mawinjore ANC ineno kaka timo keny yen wanyuomore ting'eni kaka wan kaka samunyuomoru inyalo amua tu kaw lepu gi bagu tu udar to dhi e odno to wacho ni koro idar chuth yani osenyuomi yani koro nyu kendoru no dar chuth wadar chuth koro waumo party cha waike to wacho ni koro wan mai party wa manyien nikech wayudo ka agenda wa ideology wa chalre to wacho ni ka koro kwuoge kendo namba 2 luwore gi mpango ma wan go wan kaka joma otimo science political science no seng'iyo mbele wang'iyo to kopo ni 2027 watiekore gi President William Ruto 2032 ere kaka gigi dhi mbele koro arithmetics ma 2032 ni emwang'iyo koro wang'iyo to msalia kaka nikech nwase bano odwa cha mwa donje UDA to ntie chance ma onyalo bedo go ker mbele ka koro mane kwan mwang'iyo to ODM be kabiro wanonge haja mar nyewo ODM wariwore ma en keny wadhi kendore to samo kendore ni ODM be dhi bedo gi bagen to wacho niya kopo ni wa support William Ruto to 2027 to 2032 wang'iyo nade nikech okinyago kwan ma 2027 kende to nyaka ing'i 2032 koro gimbe gibo bedo gi candidate ma gidwa ni mondo ng'i mbele koro kucho mbele kucho kokwadhi gore maber nikech wambe wang'iyo 2032 gimbe samoro gibo ng'iyo 2032 mano democracy ma ji oyiene ng'ata aya Omulo Junior Erika ugagono erokamano ahinya kanye makele e giko kibi atieki mar chenro bi atieki nyeri 20 wan kaka oganda wadwa ni mondo wabede kom mar president to president ok nyal wuok to kinyi bet president nyaka wa position ourselves
mano mi ang'isi niya wa position ourselves serikand migosi William Samoei Ruto so that by 2032 wan bende wuodwa chung okaw president wambe wadware kaka jo ganda luo kod kaka jo ODM. Aguniro kamana inya Mheshimiwa Erika Ugo mano MCA Mogwele County Mawabi kachel koda ka director mar devolution e duond bura mar UDA kae koda Omulo Junior kod Eric Augo. Mane makelo e giko mar chenro mar Ratil Nyakwar Mujo ng'e kama entiere ayudo ka jogo masiro ODM kod UDA mana kama gintiere giduto giti kanyachiel Ratil odong kama entiere kanyo kendo gi paro machielo mopogore inigro kendo miwa paro no dago sekala paga dek tok sareyo mane makelo e giko mar twak mar Ratil odhiamo makawuono nyinga Cleophas Oluoch jakisumo Kanyakwar Mukeo nyaka sango kinywara de chenro mar piny kod makoromo oriti masane. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone